Ferdinand Omanyala kod jaloch mar mita 800 Moraa odonje kweth jong'wech 24 madhi chung'ne Kenya e tuke mag ng'we kede ma piny ngima mong'ere kaka World Athletics Relay mabiro timore dwe manyien e kind tarik 4 nyaka 5 e piny ma Bahamas. Athletics Kenya nolando kweth jong'wech 15 machuo kod 9 mamine bang' temruok manotimore alap manyayo kawuono. Omanyala nokonyo kweth jong'wech 4 tieke thuolo mokwongo e relay mar mita 100 ji 4. Omanyala gi Moraa onyiso geno mar dhi temo maber e tukego. Hiyo ni hadla. Kutoka baada ya mita 100 sasa wanawakabidhi wanariadha wale namba 14 Tuke. Dakika 3 sekunde basi mambo yanazidi kupamba moto kabisa. I'm already prepared to go to Bahamas to present my country and my team so that we can get a good position which will compete at Paris Olympics. Yeah. I mean, the only thing we need to work on is the exchanges because the world relay is not going to be jokes as usual because every team wants a spot in the Olympics. And so starting next week we need to make a very firm team, not just in training, not just physicality, but also the mental aspect and the cohesion that we'll have in the team. So we're going to be brothers for the next 3 weeks. Yeah. Nairobi United no dhi nyime gi yudo duoko makare KPL bang' loyo Kibera Black Stars gonde 2-0. Tugono nogoya lap ma M-Pesa Foundation ma yudore Thika. Elso Mwamangati ema nokwongo loyo ne weg pacho eka Robert Angal nomedo Nairobi United gol mar 2 ma bende ema nobedo mano mar loch.